Thuolo machielo majaber nyakwa Ramogi, sama Ramogi TV oikore mar keloni weche manyien mag Migago, mae tesen makeloni weche mong'ith matimore sani e pachoka to gi pinje ma oko. Kapok wadhi nyime, wawinjane mago mwamiyo pek. Obila ondhiyo jayalo Ezekiel Odero mar New Life Prayer Center kitude kod thoe magalagala Mavueni, Kilifi. Bero mar ringre manoyudi e bunge Mashakahola chakore kawuono hospital Mama Lindi. Sisi tumekaa hivyo, machamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Midhiero mar koth medo kelo pek n'oganda kaluwore kod oula masani monjo miere kendo ywayo puothe. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Jayalo Ezekiel Odero mar New Life Prayer Center and Church omaki kaluwore kod thoe maliekore ni notimore kanisa mare mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Lipod nochiw kod komishona makadhwadh Nam Chumbi Roda Onyancha. Ma biro dichieng' achiel kende tok obila mag okwach kich bende dayo dho Ezekiel Odero. Ezekiel sani ogeng'ne tesend obila ma Coast kamidaye dhoge ka bende kanisa mare mar New Life Prayer Center olor. Magi bire kinde macheno mag reso oganda pod dhi nyime e puodho Mashakahola kama ringre maromo ji 98 osekunyie. Thoe mitudo gi puny magalagala mag jadolo Paul Mackenzie bende gie sani ogeng'ne tesend obila ka nonro dhi nyime. What happens to the congregants? What do you think it is? Ahmed, here. Are you linked to Pastor Mackenzie, Pastor? E weche mamoko pod wamenyo midhiero Mashakahola kama oyangore ni bero mar ringre manoyudi chakore kawuono. Jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor biro telo e chenro mar nono ringrego mar yango gima dine kel thogi kendo manyo nond jogo manowito ngimagi. Bero timore kar kano ringruok Mama Lindi. Gie kindeno piny owacho keto kar kano ringre kuom kinde kaluwore ni kar kano ringre Mama Lindi opong'. E kindeno ero apisas mag arita medo kolo i bungu Mashakahola e chenro mar reso ji kendo manyo ringre e alworano.
Gie kineno wadwani wadhi adhiya achiel ka achiel nyaka Malindi kama wadhi tudore gi jafwambo maro Francis Mtalaki. Mtalaki, labda unaweza kutupa mwangaza ni yapi yanaendelea katika msitu wa Shakahola hii leo, wakati ambapo tunaona kwamba waandishi wa habari kidogo wengine wameruhusiwa kuingia japo jana hawangeweza kuruhusiwa. Mtalaki, wapo unanipata? Nafasi ni yako, tuelezee ni yapi yanaendelea katika msitu wa Shakahola. Asante sana na kusikia ni kwamba kinachoendelea kwa sasa ni kwamba wale maafisa wa DCI kitengo cha upelelezi wa mauaji bado wanaendelea na ile shughuli ya kufukua maiti, japo hatujaweza kupata taarifa kufikia sasa kwamba kwa siku ya leo, siku ya 7 tangu tuweze kufika hapa shughuli hii ya kufukua maiti ianze, tujaweza kufahamu ni maiti ngapi zimefukuliwa sasa, lakini tunafahamu kwamba hapo jana maiti 8 ziliweza kufukuliwa na kufikisha idadi ya wale ambao wamefariki na kuthibitishwa na miili yao kuweza kupatikana kwa 98, na kwamba ile operesheni ya kuweza kuwaokoa inaendelea sambamba na shughuli hii ya ufukuzi wa maiti, na tunataraji pia mwindo wa saa 9 pia ile mshirikishi kutoka ukanda wa Pwani Roda Onyancha atakuwa mwenye kufika hapa na kuwahutubia waandishi wa habari, na pia huenda hii leo basi waandishi wakapewa fursa ya dakika chache tu kujionea ni wapi maafisa hawa wa upelelezi wamechimba kaburi ngapi na wameweza kufukua maiti kiasi gani baada ya hapo jana kuweza kuzuiliwa. Na pia katika hospitali ya Malindi ni kwamba kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu au Red Cross ni kwamba watu 10 zaidi wamejitokeza au familia 10 zimejitokeza wakisema kwamba wanawatafuta wapendo wao na wanaamini kwamba wamepotelea katika msitu huu wa Shakahola kutokana na imani ambazo walizokuwa nazo wakienezwa na Kasisi Potovu Paul Mackenzie, na kwamba inafikisha idadi sasa ya wale au zile familia ambazo zinatafuta wapendo wao kuwa 324. Kadri siku zinavyokwenda na siku zinavyosonga tunaona kwamba idadi ya familia zinazidi kuongezeka. Na pia kando na hayo pia tunaweza kudhibitisha kwamba kukamatwa kwa afisi Ezekiel kwamba kwa sasa bado anaendelea kuhojiwa na maafisa wa DCI katika kaunti ile ya Mombasa. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanaendelea kijiri, lakini kuu zaidi katika msitu huu wa Shakahola ambapo tumekuwa tukikita kambi kwa wiki sasa na zaidi, ni kwamba shughuli ya kufukua maiti inaendelea, na tunataraji kwamba tutaweza kufahamishwa ni watu wangapi labda watakuwa au maiti ngapi zitakuwa zimefukuliwa hii leo. Na kuna kile kitengo kama kimeweza kutengwa kwa kutoa habari. Tunasubiri kwamba mshirikishi mkuu atakuwa anatueleza mengi. Na kando na hayo pia kuna swala la upasuaji, manake ile mochwari ambayo iliweza kufika hapo jana tayari inafanyiwa ukaguzi, na tunaarifiwa kwamba hapo kesho shughuli ya upasuaji itakuwa inaanza rasmi, na tumeweza kudhibitisha kwamba mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Odur tayari yuko katika mji huu wa Malindi ili kuweza kuendeleza shughuli hii. Kwa hivyo hapo kesho pia tunataraji kwamba shughuli ya upasuaji itakuwa inakwenda sambamba na shughuli hii ya kuweza kuwaokoa wale ambao wanafunga kula na kunywa katika msitu huu, pamoja na shughuli ya kufukua maiti. Asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Iwapo tutahitaji ufafanuzi zaidi tutaweza kujiunga nawe hapo baadaye. Manone jafwambo maro Francis Mtalaki achiel kachiel kowuok e gwenge ma Kilifi kawadhi nyime en jatend Migago mochune chenro ma joma ng'aw Florence Bore nyochopo Shakahola Malindi koluwo chal mar jok moseresi koa e bungu ma Shakahola. Bore ogolo siem n'oganda mondo luw chike matayo arita kod ratiro mag nyithindo. Olero ni moko kuom nyithindo mane oresi Shakahola oserem dhi e skul kuom thuolo madirom higni 2. Jatend Migago nosingo ni nyithindo ma imedo resi ibiro chwal e kar senta moro mar ji giwegi kendo miyogi kony makare kod hocho kapok oduogi e sikunde e tam manyien. I've seen the situation, I have seen how it is.
The children really need support. They really need guidance and counseling, which our officers will start from Monday. We are lucky that we got a children's home that is run by some old lady, an Italian. She's been kind enough. We want them to be safe. We want them to eat well, to sleep well. The next week they can be given guidance and counseling. Then after that, we prepare them to go to school. Most of them have not gone to school for the last 2 years, which is very, very unfortunate. You're denying them education, yet that is their right to go to school. Ne en kuye gweng' ma Moroto e piny Uganda bang' e kinde mane apisa mag piny owacho ma kaunti ma Turkana ne odwoko dala gi rawera maende noyudo hinyruok mar magina e kinde rakruok gi jokwath. Rawerano ma wuoyi ma jahigni 15 ne magina omako duong'ne e kinde mane jolweny ma Uganda ma bende ong'ere kaka UPDF ne omonjo gweng' moro kendo chako kuoro magina. Jolwenygo mag piny Uganda noyudo wach ni jopith moko mawuok Turkana ne ni kod magina e gwengego. E kinde rakruok ma kamano, ji 6 koting'o rawerano noyudo hinyruok. We are going to witness the handover of our boy, who is a casualty in the shooting of the UPDF under the search and cordon operation in the crowd. We appreciate the doctors in Uganda and the doctors in Kenya, General Salim Saleh and the county government of Turkana for ensuring that the casualties have been taken care of and have been treated and handed over to their relatives in good health. Oganda maromo 26 okwame skul primary ma Uhembo e sub-county ma Lego Usonga e county ma Siaya bang' oula darogi e miechgi. Midhiero mar oula okwako gwenge ma Usonga kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. Ruoth ma Usonga Paul Kanoti olero ni mier maromo 46 oyud gi midhiero mar ohula ka ji maromo 26 osechope kar jot ma sikul ma Uhembo. Kanoti olero ni yore duto madonjo e gwengego bende oula oketho ka pi oula bende opong'o moko kuom yore. Jodak ma Usonga kwayo piny owacho mondo yudie yo mochwere mar baro oula mondo mi kik gisika gi midhiero machalo kamano e kinde ka kinde. Jambo ambao hatungekuwa na shida hapa. Sababu hapa tangu tusaliwa hapa tuwe wazee namna hii haikuanga na maji hivi hapa ikiingia katika maboma ya watu. Lakini baada ya hii barabara kutengenezwa, barabara ilikuja ikaletwa juu. Sasa hii maji ikitoka huko, hii maji inatoka mbali sana. Ikitoka huko badala ya iende huko ndani ya Yala Swam ama ipite pale ilikuwa inapitia pale alafu naingia hapa. Ikifika pale mwisho sasa iendi. Hapa si tumezaliwa tumelelewa hapa hivi. Hatujaiona maji imejaa mpaka sasa inaingia kwa manyumba mingi kama venye imeingia sasa. Hii barabara ina makalvats mingi. Hizo makalvats zimezibika zote. Maji ikikuja ipati njia ya kuteremka kwenda kule ndani. Ndio unapata hiyo maji inajaa huko inaanza kuingia katika manyumba za watu. Kuteremsha hii maji na kuipa mwelekeo wa kwenda ni kazi rahisi kwa serikali sana. Ni kutengeneza hizo culverts na hapo nyuma tunaita fuiro. Inafaa ichimbwe line yenye hiyo maji inafuata. This time nashukuru wengi wenyu mmetoka, lakini bado tunawahimiza muambie wenzenu ukiona tu maji yamekaribia tafadhali tokeni kwa hizo nyumba na tukae kwa hii camp. Tukitoka hapa mchague mwenyekiti, alafu naibu awe either gender. Mwenyekiti akiwa mama, naibu wake awe baba. Mwenyekiti akiwa baba, naibu yake awe na ile komiti ya camp. Ndio tukikuja hapa ama mgeni yote akija hapa tuwe kuna proper channel of communication. Toka wadhi Naivasha ni anyola mathoth no nindeko tieno mapino rugodo kawuono kaluwore kod koth mapek manobiro goula e gweng' Mandabibi mantiere Naivasha.
E masirano ero mwandu mathoth nokethore ka moko kuomgi nodhi gi pi mane muomore kowuok e gode ma Maela kod Eburu. Moko kuom joma noyudo lal makama gin jogweng' Manduro, Huruma to kod Central ma koro nochuno mondo mi jodak e gwengego mondo mi odar odhi e kuonde moting'ore matin. Oganda gi koro kwayo piny owacho mondo mi kinde mabiro mana kinde machuok to koula maket gi mano nego ji 7 kendo dar oganda mathoth Oljorai yo Gelgel. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Tunaomba gavana yetu kweli atuwanikanie, akuje dakika yote atuone mali tuko. Wajameni, tuko kwa shida. Sisi kama wamama tunaathirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara kwa haya maji. Na pia hata machakula ambazo tumeweka ndani ya mashamba hatuna, na mnaona ile hali ambayo tunapitia. Hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani. Malazi yote yamebebwa jana usiku. Yote imeenda. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imeenda. So tunaomba serikali yetu ya governor watuletee chakula ambayo ni ya msaada na malazi. Ramogi yena monda ka oyweyo mokwongo ka waduogo pod wan gi mathoth mokalo motudore gi weche matimore ka weche matimore pinje moko, weche mag tuke. Kik idhi mabor. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Walenga poki chako nyaka dhi registration of companies. Ibedo gi PIN, certificate of good conduct, koro mano e gik ma sirkal dwaro e kinyalo yawe. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. Machiegni kendo Ramogi wadwa dok e gwenge ma Kilifi kama midhiero mar jadolo Mackenzie osemako dho oganda mokalo e bwo thuolo ma juma achiel mokalo. Adwa ni mondo wang'iyane mago mosetimore nyaka ne wach makama chakre. Ngeso tarik 22 dwe mar Ang'wen higani, apisas mag obila ne ogolo e bur ringre ji 14 Shakahola. Kwan mar ringre manoyudi koro noidho 21 kaeto bang'ero kano tarik Jumapil tarik 23 dwe mar Ang'wen higani, ringre mamoko 18 bendo noyudi ka kwan ringre duto koro nochopo 39. Jatend Migago mar arita Kithure Kindiki bende noyango timno kaka nek mag oganda. Ka wachakwa dhi mbele kanyo, wachakwa yudo ni kano chopo Jumapil tarik 23 dwe mar Ang'wen, Kindiki nogolo
ni omed apisas mondo ringre nikech koro ni golo ringre kidhi tim nonro mar yango kama dine bed ni giaye kata gima dine kel tho magi. Wuok tich tarik 24 dwe mar Ang'wen, jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni joma chalo kod Mackenzie matiyo kod lamo e wuondo jopiny gin jonjore kendo gin jok mowinjore bed ni mane jela. Ringre ji 11 mamoko nochako gole liete e bunge ma Shakahola kuno, kaeto bang'e nero chieng' tich ariyo kanochopo tich ariyo mano tarik 24 dwe mar Ang'wen, kwan mar ringre mosegol nochopo 73. Kaeto bang'e Red Cross Society bendo yago ni giseyudo lipode ni ji maromo 112 molal kendo imanyo ganyuolagi. Bang'e noero bende kanochopo chieng' wuok tich tarik 25 no, ringre ji 10 mamoko nochako ni yudo ko igi moko ike liete mathany thany. Kwan mar ringre duto moseyudi koro nochopo 83, mano kanochopo wuok tich. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende noyango timno kaka nek mar oganda. Kanochopo chieng' wuok tich bende tarik 25 no, ringre mamoko 6 bende noyudi e seche mag odhiambo, ka kwan ringre gi duto koro nochopo 89. Ka Kindiki bende noyango lowo eka 800 e bunge ma Shakahola kaka kar masira. Inyalo paro ni gimotimore malich kamano kanyo koro yangi kaka kar masira. Eka tarik 26 dwe mar Ang'wen, onge donjo e bungu ma Shakahola chakre tarik 26 dwe mar Ang'wen. Mano koro piny owacho nogolo chik ni onge donjo kaluwore gi weche mag arita. Nokum wuoth e alwora ma Shakahola bende kind saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Maeri ne biro kaluwore gi bedo ni oganda mathoth ma jogi nolal samoro ne nyalo dwaro dhi ni mondo mi omany jogi kata tim moro amora, momiyo piny owacho nokumo wach mar donje bungego kendo wach mar wuoth e alworano. Kum mar wuoth dhi betie kuom thuolo mar ndalo 30. Tarik 26 dwe mar Ang'wen no, obila notamo ji monywako nyaka jofwamb weche donje bunge ma Shakahola maonge rusa. Rombo oganda e alwora ma Shakahola bende nokum. Maeri nitiere gimomiyo obila timoga kamano kapo ni nitie weche manyalo rocho weche mag arita kwe. Wuok tich no tarik 26 dwe mar Ang'wen, ringre mamoko 6 nochako yudi. Kwan ringre mano yudi go duto koro nochopo 95. Apisi mar ogai mar jomin buche bende noyudo thuolo mar nochiwo thuolo mar chunjo e mwandu mar Paul Mackenzie, ma ene jadolo mitudo gi thoe makamagi mag ji mathoth makoro oseyud ringregi koiki e yor akuo. Bende wuok tich no tarik 26 dwe mar Ang'wen, ochiw namba mar tudruok ma kapo ni nitie ng'ati molalo king'eyo kamoro chich ni nolal kanyo, kata no nyalo bedo ni nodhi oriwore gi kanisa no, to inyalo tudori kod piny owacho e namba 011 29 66 857. Kaeto menyo kod kunyo mar nonro makamano bende pod dhi nyime e gwengego. Wuok tich tarik 27 dwe mar Ang'wen, bero mar nono ringre ochakore Malindi. Bero no ochakore kawuono, mana kaka jafwambo maro Francis Mtalaki osewachonwa ni nitiere bero mabende otelne kod jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor. Ringre duto moseyudi nyaka okinyi ma kawuono ochung'e 98. Thoth joma otho gin nyithindo. Inyalo paro ni ne gin joma ninyiso ni mondo ri kech ka girito Ruoth Yesu. Kaeto piny owacho bende ochako hocho ne nyithindo ma oseresi. Uneno ka jatend migawo mochung'ne weche makamago Bore owacho ni nyithindo makamagi biro ho kendo ibiro terie kar rito nyithindo moyiedhi mar ji giwegi. Nyithindogo ibiro duoki e sikul bang' leo dhi e sikul kuom thuolo manyalo romo higni 2. Ka wadhi mbele kanyo bende, en wuok tich tarik 27 dwe mar Ang'wen, liekore ni ji molal nyalo romo 300. Obila mag okwach kich kod jolony medo menyo Shakahola. Par ni mano bungu ma koro donje historia gima kama chal ma pok notimore pacho ka. Ka wachak wadhi mbele ka, wayudo ni tarik 27 dwe mar Ang'wen, obila osemako jokanyo 14, mano kawuono, jokanyo 14 nyaka chop kawuono mag din mar jadolo Paul Mackenzie kako luongore. Mackenzie ne odonjne dwe mokalo kendo obila pod odinone nyaka sani
kaluwore ni nonro matut bende pod dhi nyime gi kwan mar ringruok ma bende pod imedo yudi bende pod dhi nyime e gwenge mopogore opogore e alworano. Wacho ni obila osemako jokanyo 14 mag din mar Paul Mackenzie. Wadhi alwora ma Keroka e tong' mar counties ma Kisii kod Nyamira kama tulo nomuochie. Wachore ni josol osuru e counties ariyogo yware e wi kiewo ma choko osuru kaluwore ni ndara emopogogi. Wach kiewo ma Kisii kod Nyamira osejuolo twak kod ng'ur kaka koro Crispin Otieno lero achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno, inyalo nyisowa ni in kama nade nikech atong' mar Kisii gi Nyamira iwacho ni ndara emopogo. In kama nade ma inyalo nyisowa kata ketowa e ler e wi ywaruok madhi nyime? Awinji Milton, mana kaka iwacho, antiere e boma ma Keroka mantiere e tong' mar Kisii kaachiel kod kaunti no ma Nyamira. Kama okinyi ma kawuono ne waneno ka ne ntiere lweny mager ahinya mane omuoch e bomani ma Keroka koa jogo magin josol osuru mawuok e kaunti ma Nyamira ne orakore gi jowadgi mawuok e kaunti ma Kisii to kane gibiro choko osuru bath ndara gi toke koni. Milton, mana kaka inyalo neno, Keroka en bomano ma ntiere tong' mar kaunti ma Kisii gi Nyamira, kendo ndara ni ema opogo counties ariyogo. Omiyo wachore ni jo kaunti ma Nyamira osebedo ka ywak ni bath ndara badakora cham osebedo ka giwacho ni mano en kaunti ma Nyamira, kendo en ywaruok mosebedo kuom higni mahawo higni 12. Kata kamano okinyi ma kawuono ne lweny nomuoch kendo nochuno obila mondo oti kod iro malungo wang' mondo mi gikel kwe e bomani ma Nyamira, e bomani ma Keroka. Adwa ni mondo anyisi mana moko kuom obila ma ochopo ka ma oket kar rombgi mar neno ni kwe oduogo e bomani ma Keroka. Mana kaka inyalo neno no, mane kaka weche chalo, obila mopogore opogore moting'o nyaka majoni kaachiel kod oting'o nyaka iro malungo wang' gin akicha sani mar neno ni bomani ma Keroka odong' kod kwe, kendo gino mane one okinyi ma kawuono ochuno nyaka jatend obila ma kaunti ni mano koting'o OCPD ma Masaba North kaachiel kod nyawadgi ma Masaba South nochopo e gwengegi kata e bomani ma Keroka mar timo twak kod moko kuom jotelo mopogore opogore ma awuok e kaunti ma Kisii kaachiel kod jowetegi ma awuok e kaunti ma Nyamira. Kata kamano wayudo report ni nyaka sani jogo ma jotelo migeno ni moting'o nyaka MCA mano bed ni chopo e romono no ong'ado ni okang' ne gitim romono ni mar gin kod ratiro mar choko osuru kama ne ywaruok omuocheno. Kendo inyalo paro wik mokalo, Milton, ne waneno ka moko kuom MCAs mano mawuok e kaunti ma Nyamira nochwalo ywakgi e mbele doho no mano mochung'ne weche lope kata migawo mochung'ne weche lope thurka mar neno ni gitieko ywaruok mosebedo kuom higni buora mano e bomani ma Keroka mosebedo ka kelo koko kinde ka kinde ma nyaka kawuono bende ne waneno ka koko muoch ka yudhe mano oting'o bede, oting'o nyaka gige kata ludhe mag jembe ne kedo kod jowadgi ma jochoko osuru mawuok e gwenge ma Keroka. Kata kamano nyaka sani waneno ka koro kwe oseduogo e bomani ma Keroka. Kata kamano pod nitiere kata mana wanyalo wacho ni achiedh nade kuom moko kuom jotim ohala mantiere
e bomani ma Keroka. Kendo gima nyaka sani warito en mana ni jotend obila man timo romono mondo ka ang gitieko romo ma onego bedni chakore dakika machuok kowuok sani. Ka ang gitieko ang ne gitwa kod jofwamb weche kaluwore kod gino mano muoch e bomani ma Keroka. Kono to kaka nango nyisu ne jotelogo wacho ang'o kaluwore kod wach mar ywaruok mano mar kiewo mantiere kata ywaruok mar tong' mar kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti no ma Nyamira. Milton. Erokamano nya Crispin Otieno kuom ripot ma kamano. Wageno ni biro medo ketowa e ler ewi gino manyalo biro dhi nyime bang'eno. To ka wadhi nyime, wadhi e kaunti ma Kisumo kama jotije mondiki gi kaunti ma Kisumo chano mar bago ng'anyo tich ariyo tarik 2 dwe mar abich kaluwore kod deko kod koso mar chulogi osara kuom thuolo maromo dweche 6. Jagoro mar riwruok mar jotije kaunti sopachoka bade ma Nyanza Rashid Ondo oseoten kaunti ma Kisumo kuom rem chopo kare winjruok mane gibedo godo e 2022. Kaluwore kod Ondo, joriembo mag kaunti iso pok ochul kuom dweche 6 ka jotije mamoko to semana chulo osara kende ma ok ochiw chudo mag NSSF to gi NHIF kuom dweche 3. Jotijego koro chiwo notis mar sara ma seche 24 ne ten kaunti no mondo mi ochulgi, ma ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo. E sechegi misara pok ochul dweche 4 kochakore Januari nyaka koro April kawuono. Members wa mondo bed kong'eyo ni gitiyo nyaka kiny saa 10:30. Bang' kanyo koko chulwa to tich ariyo kochako sub county ma Nyakach nyaka Seme nyaka Muroni nyaka Kisumu City kamora mora wan wabiro wuotho kendo wakwayo members mondo ochop chon e premise mar employer mondo wapangre kanyo ichulo ng'ato kachiel to dok e tich. Ma nyaka county government ma Kisumo motele gi kod governor Professor Peter Anyang' Nyong'o nyaka tim. Jatend piny Kenya William Ruto keto koke andika ma chik matayo pok mar yuto mag mwandu ne counties ma pachoka. Okak ma kama nyiso ni piny owacho mamalo omedo omenda maromo $15 bilion ne pok ma counties. Counties koro biro yudo omenda maromo $385.4 e iko omenda 2023-2024 kipimo gi $370 moket tenge ne counties e iko omenda masani. Jatend piny Kenya no keto koke chikno e kar yot mare mopuodhi e boma ma Nairobi. Counties 14 mani aluora ma Nyanza ma milambo nochokore e kaunti ma Kisii kama ne gichoko paro e wi loko pen chike matayo omenda mag piny owacho kod mano mageto duoko piny gope ma piny owacho kao. Oganda mawuok Migori, Kisii, Nyamira kod Homa Bay noseoten piny owacho kuom holo gowi mathoth mamiyo piny Kenya sani nigi gowi maromo $10 trillion ka giwacho ni gowi machwe kama ok ber gi piny ma kor ka dongore kaka Kenya. Gigolo paro e wi moko kuom yore ma piny owacho nyalo tiyo godo e duoko chien holo gope, kama oting'o duoko chien gope ma piny owacho sani nitiere godo nyaka tamalo 55 kata matin ne mano. Kaluwore gi director mochung' ne chenro e migawo mar omenda Monica Asuna, choko pach oganda biro konyogi e chenro no. Attendant regulations, and the attendant regulations we have two. There's the Public Finance Management Act, National Government Regulations 2015, and there's the Public Finance Management County Government Regulations 2015. It's written count public debt. Now we want you to read count debt because anything to do with public has to do with the national government. So it is a question of simply changing those words. Public debt disappears, then it remains account debt. For now, we have realized that the countries are the 10 trillion
as per what it's supposed to be spent, which is dangerous. And when we realize we can translate to 67%, between 62 to 67%, which is not good at the country. But when we realize when the best economy and the best country should be at 55, all below as we have said, and the 55 we have realized when you translate that, currently it's below 8 billion, actually it should be below 8 trillion, so that it can be able to assist the country. The issue of debt management has been an issue of concern to Wananchi and other players within the county. And we are convinced that with this kind of an approach, it's going to go a long way in inspiring our economy. The proposal to anchor the public debt on the GDP is a welcome move, and we support it as a county. Romo mar kao pach jopiny ewi chenro mar loso bajet mar iko omwom 2023-2024 e kaunti ma Nandi nokethore bang' moko kuom riwruoge mag oganda kwedo romono kaluwore gi kwan matin mar jopiny manoyuoro. Kaluwore gi jopiny, sirikal mar kauntino ne ok ochwalo milome e thuolo mowinjore kaka yo mar neno ni jopiny ne oyuoro e romono. Ne ginyiso luoro ni omenda mag jopiny inyalo tigo darietha po ni ok onywandgi malong'o e wi chenro mar loso bajet. Romo ma kamano nonego bagi e boma ma Kapsabet. Kisheria ya public participation ama natural justice, kulingana na ukubwa wa eneo ya Mgwen, watu 30 aweze wakawakilisha watu wa Mgwen. Ya pili ni kwamba changamoto yenye tumeona kwa public participation ya leo ni kwamba documents ama stakabadhi ya budget inafikanga siku hiyo na public participation uchukua masaa mawili. Sasa raia wanashangaa itakuwaje stakabadhi ya page kadhaa watu waangalie chini ya masaa mawili. Sisi kama wananchi hatujaridhika kwa sababu yale ambayo the estimation ambayo imewekwa hapa tumeona kwamba sio nzuri kabisa. That is why sisi kama wananchi tumeamua kutoa sauti. Na tusipo participate katika budget process, hapa ndipo tunapoteza pesa zetu kama wananchi. Ndio maana tumekuja kama civil society organization kuhakikisha kwamba county ya Nandi imejua kwamba hatujaridhika na jinsi imefanya mobilization. Hakuna quorum, watu ni wachache sana, na ni hao ndio wanafaa ku make decision ama kufanya uamuzi kuhusiana na pesa zao za mwananchi. Rowere manie bwo higni 18 okwa mondo thegre gi tiyo gi yedhe mamero ji, kuong' kod timbe moko magalagala e kinde ma piny owacho dhi nyime gi keto kenge ma kedo gi kuong' ma ok opuodhi pacho ka. Jalup jatend migawo e apisi mar jotend migepe Isaac Mwaura wacho ni nyathi ma wuoyi ni kama tek ahinya te masawa mar piny Kenya, kama thoth oganda tiyo marach gi kuong' kod yedhe mamoko. Ojiwo rowere machuo mondo obed modich kendo many yore mag loso omenda. Ka komanda mar obila e sub-county ma Thika bende nokwayo rowere mondo mi oriwre gi obila e apedha mar kuong' ma ok opuodhi. Unakuta wasichana ndio hapa wanaongoza shule, lakini watoto wa vulana wanaingia huku Thika, wanaanza kuwa chokora, wanaanza kunywa madawa ya kulevya, wanakuwa watukutu, hawamalizi shule, na hata wakimaliza wakikosa kazi wanaanza kunywa pombe, wanakuwa sio watu wa kutegemea, na hiyo itaathiri jamii kwa sababu zaidi mtoto fulani anaweza akafaidi jamii, basi yule anaumia sisi. Duol mochung' ne neno n'oganda yudo ratich gi CAJ ochako chenro mar chiwo puonj n'oganda ma Garissa kaka yo mar duoko piny ywaruok e wi sir michiwo gi chenro mar bero alwora.
Moko kuom okang' ma ibiro kaw en yiene kamati mawuok e od bura mopogore opogore e golo paro kaka chenro ibiro taa. Chenro makamano isiro gi bengi mar piny ngima gomenda maromo siling milion 100 e kauntis mag Garissa, Wajir, Mandera to gi Tana River, kendo geto konyo bero aluora ma kauntis go ma midhiero mar oro goula thoro kwako. In Kenya, we are either in two conditions, specifically in our regions. We're either in drought or we're either in floods. So those are the two extreme ends we are changing. So the reason as to why this program is there is to enhance the local communities, to enhance their vulnerability. So when we experience these types of shocks, at least they can withstand those the shocks. This program will or is being implemented. We believe strongly that there will be a number of complaints that will arise around climate change actions, initiatives. So the Commission appreciates the fact that climate change is having a serious impact on the local communities. Like, for example, during drought, there are many issues in line with that. When there is rains, there are also many issues around raining season. So we believe that before the complaint is escalated to us as a commission, the county government should have mechanisms, should have infrastructures, and also knowledge, tools to be able to handle the complaints by themselves. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja chano mar wito omenda mar yiego geche e boma ma Nairobi e giko odira. Kanoloso e kinde mar pedho bil mar omenda mar higa 2023 ne jotich mage, Sakaja nowacho ni okang' ma kamano biro nyayo weche mag ohala e giko odira e boma ma Nairobi. Nolero ni ma en achiel kuom okenge mag ywayo jopiny mondo tim limbe e chuny boma maduong' ma Nairobi e giko odira kosingo mar keto arita kwe makare ne jopiny. Sakaja nomedo wacho ni thoth bombe madongo e piny mangima bedo modich giko odira kendo gin kod chenro mar keto boma maduong' ma Nairobi e ong'ala makamano. Wach makamano bende ne osir lwedo kod jatend choko osuru e kaunti ma Nairobi, James Gakuya, mano yango ni okang' makamano dhi ting'o malo solro mar osuru ma e kaunti ma Nairobi. Of my father's land. So whichever direction we come from, I know that God will love you. Migago mar pi e pacho kaeri geto mar pidho yien maromo milion 100 e alwora ma ore chakore kod kuonde thidhia. Chenro ma kamaeri geno mar konyo chopo kare lek mar piny owacho mar pidho yien maromo bilion 15 kachop higa manyien. Kane giwuoyo e kinde chak ayanga chenro mar pidho yien e thidhia ma Shila e kaunti ma Lamu, jagoro mongirore e migago mar pi Paul Rono olero ni kaunti ma Lamu geto pidho yiende maromo milion 1. Chenro mar pidho yien en achiel kuom okenge mag bugo kwan mar bunge e pacho ka kendo reso alwora. We intend to make sure that all agencies under the Ministry of Water adopt a forest area or a water catchment area. And the Water Resources Authority, which is mandated in terms of conservation of all water catchment areas, will also ensure that anybody who has encroached the riparian land next to the river are also removed and the right trees are planted. Water does not come from the tap. People think that majority of them wako na tap kwao nyumbani, wanafikiria maji yanatoka kutoka tap. No, that's not the reality. The reality here, water comes from the catchment. Tutaweka resources, tutafanya uga ama kufence, tutafanya pia shallow well hapa ambayo itatumiwa kuweza kusaidia miche hizi ili isikauke, na pia sisi kama Water Resources Authority tutaweza kuajiri watu wetu wa Rua ili waweze kuchunga miti hii ili miti hii siweze kufanya nini kuharibika.
Jatend Migago mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mondo mi otim nonro wi kuonde kunyo mwandu manie bwo lowo duto kendo lor mago maketo ngima jokunyo kama ng'awo. Kanoloso e kar kunyo mula ma Mutiru e ka chung od bura ma Butula e kaunti ma Busia, Kindiki nolero ni dwaro maduong' mar piny owacho en kawo okang' mar geng'o midhiero mag thoe e kuonde kunyo mwandu mawuok e bwo lowo, ahinya to kunyo mar mula mosekelo thoe mathoth e kinde ka kinde. All prospectors who are engaged in prospecting for minerals in this area must apply for licenses from the Mining and Geology Department immediately. I therefore direct the National Environment and Management Authority that all disused shafts are rehabilitated to the satisfaction and compliance of the national government and county government environmental and health standards. Nataka kuagiza ya kwamba pasipatikane mtoto hata mmoja mwenye chini ya miaka 18 ambaye anahusika na kazi yoyote ya uchimbaji migodi ama kazi ingine kinyume na sheria. Watoto lazima waende shuleni. Umedo neno kendo winjo weche manyien mag Migago kowuok e Ramogi TV. En mor marwa ni kete mane Ramogi TV med mana kete ka yena monda ka oyweyo mar ariyo to ka waduogo pod wan gi mathoth. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Mae e chenro makeluni gigo mamit. Gikeluni weche mamolo e pacho ka. Ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Machiegni kendo kapod waluwo ni chenro mar menyo matimore Shakahola, jopiny osechwalo nyinge ji 360 mag joheragi mapok oyangi ndachgi. Riwruok mar Red Cross makonyo e chenro mar ndikruok ema oyango kwan makamano. Gima wanyalo wacho sani en ni ok ong'ere ka jogo duto noluwo din mar Paul Mackenzie kata oyo. Gin mana joma ondik nyingegi ka menyo ma Shakahola dhi nyime. E weche mamoko ni familia moro e kaunti ma Siaya koro oseo obila ma Malindi ma giwacho ni osebedo ka tudore gi jadolo Paul Mackenzie mitudo gi tim mar wuondo jopiny kendo kelo tho mar ji mathoth. Familia no ywak ni nyithindgi mane olal e lwet jadolono pod miyogi achiedh nade. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, familia no wacho ni obila ma Nairobi ema noyie mar konyogi manyo nyithindgi e lwet Mackenzie. En odiochieng' mar 6 mar kunyo liete ma oikeji e bungu ma Shakahola mar jadolo Paul Mackenzie. En midhiero ma sani oweyo anyuola mopogore opogore kamanyo familia mekgi kod nyithindegi manolal ka gichich ni ginyalo bedo moko kuom oganda ma item resi ka moko kuomgi iyudo ringregi e bunguno. E kaunti ma Siaya, Ramogi familia mar Benson Omar Mutimba gi jaode Esther Mutimba kanyaka sani manyo nyithindgi 2 ma ichich ni ne owuondi gi jadolo Paul Mackenzie. Mbinu yenye Mackenzie anatumia kunasa watoto wetu ni siri nyingine kubwa sana yenye hata serikali ijui pamoja na watu wengine wajui. Lakini kama mimi mzazi mwenye nilienda kwa 2019 akata alikuwa ameiba kijana yangu wa Kibabii University pamoja na wenzake 3 wa class 7, 2 twins na class 5 mmoja. Ile mambo niliona Mombasa nikajua ni kama dunia inaisha ama ni nini. Duachiel bange achiel kuom nyithindgi mayangore kaka Felix mane en japuonjre e mbalariany ma Kibabii ne odhi dala kendo chako lando injili mar jadolo Paul Mackenzie ne nyithindgi mamoko kopuonjogi rach dhi school. Ndiye kijana alirudi mpaka Mumias. Alifika Mumias akapata niko na mama yake kwa nyumba jioni. Kijana kaanza tuko na mambo mengi, mambo mengine hata ieleweki. Mara shule ni ya shetani, masomo ni ya shetani, wenzao kasiede. Felix bange no wuok dala kiparo ni nodok school. Kata kamano koyo nolore kuom jonyuolgi. Tok nyithindgi moting'o Yan Mokungu, Brian Mutimba kod Victor Malechi ne rem dok dala. Gino manochuno babagi mondo go lipot lal mar nyithindego e sesend obila ma Mumias chieng' tarik 18 dwe mar 8 2019. Nonro mar obila nokonye fwaro ndach Felix nyaka Malindi kendo bange nomako wuoth nyaka e par jadolo Mackenzie. Kweli nikapanda basi naitwa Tamili, nikaanza safari nikaenda. Kufika huko ndio nikachukua Land Cruiser tukaingia ndani. Alafu tukaenda paka kwa kanisa yake nikamkuta. Fulani akaniambia, "Umekuja na polisi namna hii?" Walikuwa wamekaa hapa kwa kanisa na wakatoroka. No Malindi gilwete nono kendo dok dala kachunye lit. Kata kamano nosiko goyo simu ka Mackenzie ka wang' moro noloso gi Mackenzie owuon kendo wach mane jadolo nokone ne omako dhoge. Mzazi habari mzuri. Mimi ndio Pastor Paul Mackenzie, Good News International Church. Pia nataka pia wewe ukuje na mama mpokee neno ya kwenda mbinguni kwa sababu dunia inaisha. Hiyo nyumba mko nayo muuze. Hiyo shamba mko nayo muuze. Hiyo kazi mnafanya muachane na. Kane iya no donje skul sekondar ma Mbera, ngimane nochako bedo mang'aw kendo kuom hawi marach ne owito ngimane. Dwe mar 3 igani ka ik mare ne otim dwe mar 4 igani. Wakati nilitoka na yeye shuleni ya Mbera nikakuja na yeye hapa tukaanza matibabu lakini tarehe 5 mwezi wa Machi ndiye alituacha hii asubuhi kwa mkia asubuhi tarehe 29. Midhiero ne okorumo gi kanyo. Nyawadgi Victor mabende ne nja klas 8 e skul primary Mambaga nolal apoya. Victor Maleche mahali yuko na Felix Deta mahali yuko, warejee nyumbani, warejee shuleni kwa sababu sisi wazazi tumehangaishwa sana, hata tukiweka chakula kwa meza hatuli. Kwa hiyo Mutimba ne serikali ema kupitia kwa President William Ruto achunguze kwa tu Mackenzie kati alianza hii biashara hii. Hii maofa anafanya hii yote hii. Atunako vituo za polisi ama tunako serikali huko Mombasa yenye inafuatilianga hii mambo ijue ni kitu gani inaendelea huko Mombasa.
Benson Mutimba nigi geno nigi kone en kachiel kod anyuola duto mamanyo jogegi biro yudo ratiro margi ka ugeno yudo nyithinde ariyo Felix gi Victor manyaka sani pok owinjo ndachgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.